Yotieno Nyasaye wuoyo koda. An kanindo tieno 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 Nyasaye wuoyo koda. Amen. Amen. Usudie matin. Usonge huko mbele. Injili biro maduong. Injili inakuja kuu. Nilipo kalo gi nyithindo. Zapita na watoto hao. Kata unbe mubet ka unchonjo. Ninyi mkae hapa mkiwa chonjo sana. Awinjo ka piny nyalo kethore. Ana kama ulimwengu unaharibika. Sama tin. Wakati mchache tu. Piny nyalo kethore. Unaharibika. Upaki Yesu. Ti yote ni Yesu kama. Yesu mkono. Haleluya. Haleluya.